Dwata ma ugwe mar Kenya wuok tung' mosuo kod sirikal mar William Ruto wi paro mar wuoyo oko duol mar NICONEK ma osebedo ka siro somo e gwenge ma otuo. Giwacho ni okang' ma kamano biro thiro dongruok margi kendo rocho somo. Okang' mar dwaro wuoyo oko duolno en achiel kuom mago manyicha ni duol mar jotend migepe okete winjruok kaka imiyo ler kod Walter Nyambaga. E odiechieng' mar ariyo mar romo mar jo od bura matimore Naivasha ka ema jo od bura mawuok ugwe mar Kenya ne odunyore kod sirikand William Ruto kendo lunyo gi pi maliet kuku mar jotend migepe manyocho podho paro mar ni wuo oko moko kuom kembe riwruoge mag duol mag sirikal. Ranyisi momako gi kibaji en duol mar NICONEK mosebedo ka chiwo sir mag somo e alworago. This decision has raised significant questions and serious concerns, particularly due to its implications for nomadic and marginalized counties and communities, and its lack of comprehensive consultation to take on board the interests of those affected by this abrupt decision. Gikoni NICONEK okera achiel kuom saga mane sirikal menyo, kata kamano bende giseyo duol mar jotend migepe magikoni ok ochiwo ler mar yo ma idhi resi godo jopuonjre mosebedo ka ogeno kuom duolno. Those thugs, bureaucrats who think they can place their hands on that money, and we know it. I don't care whether in the Ministry of Education, I don't care where in other offices in the government, don't touch NICONEK. You touch NICONEK, you have touched all of us. This puts into the question the integrity of the individuals preparing the cabinet reports, if not a clear indication of absolute malice. Alwora mar ugwe mar Kenya oyangore kod midhiero mag oro kod ngaji makinde ka kinde majamni thoe kaluwore kod nong'no gino magikoni kotenre kod sir ma NICONEK chiwo jopuonjre yudo thuolo mag tiegruok. We are saying as pastoralists group, parliamentary group, that nobody should touch NICONEK, because if you are touching NICONEK, you are touching us, and you are touching the children of the pastoralists. NICONEK was not included in the initial category targeting commercial entities, regulatory authorities, and state corporations for mergers or dissolutions. NICONEK does not fall under any of the above categories. Gikone sirikal mondo lok pache wi wachno kendo we duolno dhi nyime gi chenro mage mar siro somo. Please leave NICONEK where it is. The only thing that we expect is Add some more. Embolden it, create more funding, yes, more opportunities. That is what we expect, not dissolution, and we will not accept. There was lack of public participation and stakeholder engagement in the decision-making process. NICONEK's mandate is deeply intertwined with stakeholders, including county governments, local communities, and international partners. Walter Nyambaga, Ramogi TV.